Loso mar mondo mi filter gik moko ariyo igol person mar Sifuna tiket mar party kumoro achiel kama olose ka wang'e maber ni en to en jagoro maduong' mar Wang'iyo ODM. context samoro amora moloso, wang'iyo context ni en kanye. Nyaka wang'e bende ma jowa nyaka ng'e ni Sifuna mineno ni bende dwaro ni mondo ochak oyud kombe ma Nairobi County ka. Ting'e Nairobi County ka otiyo arietha, nitiere kom, kura mang'eny mawuok Central, nitie kura mang'eny mawuok Ukambani. Koro nyaka ong'i ka e gima chando kata Babu Owino bende. Kik wa blame gi ahinya, wawegi awa giring wegi go, but the main thing kogik e wach chama to wabiro chiko itwa ne party leader Oburu Odinga, wabiro chiko itwa ne party chairperson Gladys Wanga, wabiro chiko itwa komiyo official statement Sifuna mondo osom mar party. But an ok an ok ni ok rach mondo abed tribalist nikech ajaluo in the first place. Onge ng'ama ndiko barua e Kenya kama nonyuole Kikuyu or nyuole Jaluo. An apok onyuola Jaluo. Biro gik sama koro dho ot ka dho ot biro dhi bedo yalo buchgi kigen. Gimiwinjo Waziri Owalo wacho ka ni ok obi bedo gi jok moko ni kia jogi. Nyaka ibed gi kumi chako go. Kata an kawuoyo to awuoyo kaka wuod Homa Bay. Dak iluonga ni Jasiaya. Ok an Jasiaya. First an ja Kibiri kare. Aja ka Wadhgoni. Kauma. Aja ka Wadhgoni, aja ka Uma, aja ka Rachuonyo, aja Homa Bay. Kamano koka chopo ja Kenya. So kwa gik e Kenya ka to ng'ato ka ng'ato koro biro bedo, wabiro go kwan. Gik sama wabiro wacho ni Sifuna ok bi kethonwa winjruok ma wan go gi president ma konyo ogandawa kaka onagi. Nyiso ni biro gik sama ma weche Sifuna ok wabi nyiso jowa mondo ochike itgi nikech ok owach weche moriwore gi jotendwa. Koburu wachonwa kama, Gladys wacho, Wanga wachonwa kama, wabunge wawachonwa kama. Then Sifuna ma ok kata mbunge wadwa nyisowa gima watim. That one will not be. Makoro kanyo mibiro poge Sifuna ma Sifuna to gi Sifuna ma Secretary General mar ODM. Ang' aduog iri mondo mi amiyi thuolo bende ikonwa kata ni ero ODM en duond bura mano mar dhoot koso mar piny Kenya mangima. Ang' aduog iri e wachno. Kasmuel antiere iri kar kae. Higa ochako nade ka irange weche mag siasa?